Higni pradeko ya kawuono nyakura mgajonja ted piny Kenya William Ruto Holando ni entie kod geno ne piny Kenya brogoyo ong'ala kendo dhi mbele marom gi pinje mantiere mbele yorego mag demokrasia kachiel kod dongruok mag moteseni first world countries duto mowacho ni entiere kodie kaluwore ni higni adek mosebedo telo nyakura mgajwang' omor gi okenge ma piny Kenya osegoyo. Magilitwae kone cheno maratil kabende nonro pod dhi mbele kachiel kod manyo ringre ji adek manonimo henam hedwengego ma chuda. Duto waloso ni chendo ni nyakura mgajwang' kaeto bang'e George Bati bro keto piny Kenya ratil gi wende kamoting'o Eric Okeyo en janon siasa kachiel gi Mark Matunga mabende en janon siasa gidhi keto piny Kenya ratil nyako kotendre kod mago mag siasa ma osebedo katimore nyakura mgajwang' kaka pile go kodwa mbaka lai mar ote machuok nari adek auchiel no antie live Facebook Ramogi TV KE mbui mar F kachiel gi Ramogi TV Kenya YouTube. Nyakura mgajwang' magethon weche. There is a total of 13 boats in the operation with a total of 222 personnel, divers and support staff that are involved in this operation. And we are hopeful that today we will be successful. Chenro mar manyo ringre ji adek manyoni mwena mataro chudo Mombasa odonjo odiochieng' mar adek kageno familia medo duono. And I know that the Bible also says that God is a father to the fatherless and is a defender of the widows. So I know that God is going to act on our behalf, but God uses human beings. And that is why we are asking you to pray. Pray for us. Alamo bagine Bob Njagi kod Nicholas Oyo mane ondhi e piny Uganda kendo nyaka sani ndachgi poko yange. Wadwa mondo wapuonjre gi jopiny kendo wanyisgi ni Kenha gi other sector players timo gik ma onego bed ni konyowa e yo motiyogo gi ndara mok nyal hinyogi. Uganda ma Homa Bay omi puonje wi chike apaya kaka yor duoko piny masiche mag apaya. Machiegni nyakura mgajwang' chenro en ratil wantiere gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia. Okay, wacha gi kadho wad nam chumbi kama menyo mar ji adek manyocha olale nam chumbi odonjo e odiochieng' mar adek kendo koro nitie kembe mopogore opogore ma koro nywako e menyo makamae. Ji adek nyocha owito ngimagi tich abich bang' yie mane giidho mano oting'o jopiem 22 nimo e kinde nyasi mar East Africa Ocean Festival. Kaka yuto mondilano ajogo mano bago piem mar yiedhigo onyono piny ni ne onge ng'ikruok mar arita e kinde piem makamago kanyola mar ji ma olal. Koro ywak kendo penjo rang'iny mar arita mano oketi motelo ne timo yie katero yie henam. Lit mar nyodo miyo ema ong'eyo. Janet Anyango min Caleb Otieno achiel kuom rowere maringregi podi manyo e dho wath machuda Water Sport Mombasa ochopo ka e ndalo mar adek e menyo mar ringre wuode manyicha onimo ka. Ma wuod Janet achiel kende maonge owadgi kata nyamingi kendo nyaka sani omanyo kata mana ringre mondo mi odongo kaka rapar mar nino bedo miyo e pinyni. Ni mtoto huyu mmoja sijafanikiwa kuzaa mwingine, ndio mvulana ndio msichana. Mungu alinipa Caleb Otieno peke yake. Nasikia uchungu ile yangu yote. Nadhani sasa ndio niko kwa leba. Mtoto ako kwa maji. Miyo mar ariyo kod mar adek mabende ringre nyithindgi podi manyo seyo yo mane otigo e yiero ji madhi e piem makama kalore ni nyithindgi onge kod lony mar gwabal kata matin. Ni uchungu mtoto wangu atajua kuogelea. Mimi aliogelea lini mimi mtoto wangu? Amejifunza boti lini mtoto wangu mimi? Na mtoto wangu talanta yake si ya bahari tangu mtoto wake. Tumweleza kucheza boli akiwa na miaka 2. Babake amekufa kamwacha na miaka 5. Nimeng'ang'ana na mtoto wangu. Nimeng'ang'ana na mtoto wangu. Bende gikoni nyithindgi ne onge kod gige ritruok e nam manyalo miyo ng'ama olwari e pi leo kaka life jacket. Na wakati event inafanyika sehemu za Jomvu wala Miritini, watoto wote ambao wako kwenye boat wanakuwa na safe jacket. Kwa nini wetu hawakupewa safe jacket? Hiyo ndio swali nauliza. Na nauliza swali nyingine. Mwenye aliandaa hii event
ako wapi? Kawuono omed kwan mar yiedhi nyaka 13 menyo no, kendo jolony matimo menyo bende omed nyaka 200. Jolony gikoni pod gin gi geno ni gibiro yudo ringre adek ma pod onimo e nam mar Chuda Water Sport. There is a total of 13 boats in the operation, with a total of 222 personnel, divers and support staff that are involved in this operation. And we are hopeful that today we will be successful. What we are asking of the members of the public, the affected family, and all the residents of Mombasa is to stay calm, because this operation is a delicate operation, and if we do not cooperate with each other, then the operation becomes difficult. Nyaka sani jogo mane obago piem mar yidhigi onyono piny ni ne onge ng'ikruok mar arita e kinde piem makamago. Judith Omondi, Ramogi TV. Alam makende no bagi ne jo Kenya Nicholas Oyo kod Bob Njagi mane olalgo e piny mar Uganda dalapaga chiel bange ndachgi kata umbgi poko winji e kinde ma familia kuro kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi odonjre wachno kendo otudre kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni kaka yoreso jo Kenya go. E kinde no jo Kenya Uganda obogo bago ng'anyo maratipo chakruok tich ang'wen nyaka jo Kenya go yudre. Nothing is too difficult for God. That is what I know. And I know that the Bible also says that God is a father to the fatherless and is a defender of the widows. So I know that God is going to act on our behalf, but God uses human beings. And that is why we are asking you to pray. Pray for us. One short call to the Ugandan president, just 1 minute, will bring the difference. Can the president, the Minister for Foreign Affairs, Musalia Mudavadi, come out to aseme kama hawajui penye Bob Njagi yuko ama wanajua? Kama wanajua, watafanya nini? Kama hawajui, watuambie tufanye nini? It's very difficult. Nicholas is somebody who drives me anywhere I want to go. He takes care of me. When I want medication, he's the one who always go to town to buy my medications. So it's not easy. If you see the table where sometimes he sits and do his work empty, you feel like what's happening. We will not stop knocking doors of justice and demand for their immediate release. Justice delayed is justice denied. Justice denied is causing pain to the parents, brothers, sisters, sons, daughters, loved ones, and the whole nation. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso yie mare ne piny Kenya biro bede ong'ala mar pinje ma olony mogik mantiere yore dongruok kogik higa 2055 ka owacho ni omor gi okang' ma sirikande osegoyo higni 3 ma osebede telo. Nowuoyo nyasi mar yango higni 70 nyaka ne chak kanisa ma AIC Ziwani boma Nairobi kama osingo e medo twak gi jotelo mamoko mar konyo chwalo piny Kenya mbele e yor dongruok. We've seen that it is possible to build 170,000 housing units. Hapa Nairobi, saa hizi mjengo wa manyumba 93,000. 93,000 housing units are going on in Nairobi alone. 12 markets, institutional housing. Our budget for Nairobi city alone in matters housing, markets, institutional, affordable housing and institutional housing and hostels is 210 billion shillings. Money that we have not borrowed from anywhere, money that is generated by the people of Kenya. We have what it takes. We have the ideas. We have the knowledge. We have the plan. We have the people. And we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime by 2055. Kumachielo ni jo Kenya Uganda malaro kom tenda piny e yiero mabiro Boniface Mwangi okoni ngimane ibuogo. Mwangi okoni nyobwok bang' yudo poklo mag lisasi e bagne mar wuoth bang' chwalo bagne no mondo miyo go kogno kod jotije ndege. Kata kamano bang' chopo Malindi kowuok JKA nyoyudo poklo mar lisasi gino manowe gi luoro.
olero ni osebed ka ibuoge kendo imake kod apisas mag sirikal gikone to iwe thuolo maonge ketho ma itude godo. Koni okinde mage kotelone kod Profesa Kivutha Kibwana biro kawo okang' motegno mar chik ewi gigo mokone sirikal timone. Otielo ni buok makamano biro mondo mi ol kuom koyo ewi dwache mar laro kom matend piny e yiero mabiro. Because I packed my own bag, I passed through the screening of JKI. The first screening, there was a scanner, and the second there was a scanner, and I did not have this in my bag. But when I landed in Malindi and I opened my bag, I found this in my bag. Niwaambie kwamba nahofia maisha yangu kwa sababu kutoka mwaka uliopita nimeshikwa zaidi ya mara 5, na kila wakati nashikwa na achiliwa bila makosa yote. Hakuna vitisho ama mauaji inatuma niogope kuendelea kupigania nchi hii. Duol mochung'ne gedo mag apeyni madonge pacho ka Kenha gi riwruoge mamoko bedo gi thuolo mar puonjo jopiny e kaunti ma Homa Bay ewi rito chike apaya kaka yor konyo duoko piny masiche mag apaya ma osebedo kalal gi ngima oganda kendo kelo hinyruok ne jogo matiyo gi apaya. E kinde chenro no oyangore ni tiyo gi yedhe ma wilo paro kod dang'ni mar paro gin moko kuom gigo ma osebedo ka jimbo masiche mag apaya e gwenge mopogore opogore e piny Kenya. Ali Abich nigi leko e kaunti ma Homa Bay. Kendo no mano bagi e boma ma Homa Bay. Giduol ma ochune gedo mag apeyni madonge pacho ka endi Kenha ka omakore giduol mochune wuoth makare apaya NTSA, Kenya Red Cross, bad migawo mar obila ka achiel gi riwruoge mamoko ne geto jogo matiyo kod apaya ka moting'o joriemb nyamburko, joriemb apiko ka achiel kod jowuoth mamoko matiyo kod apaya yo mopogore gidwaro mar duoko chien masiche mag apaya ma osebedo ka jimbore kor gwenge ma pacho ka. Apisa mar Kenha mochune gwenge mag Nyanza Medusa Julius Makodero manotelo e chenro makamano wacho ni masiche mag apaya osebedo ka hinyo ngima oganda mathoth kendo gisebedo ka gichiwo puonj ne jopiny matiyo kod apaya mar bedo kod ng'eyo kaka ginyalo tiyo kod apaya yo mowinjore e konyo duoko piny thoe ka achiel kod hinyruok mag oganda ma osebedo ka neno e apeyni mopogore. Kawuono wabiro ka mar mondo mi wawuo gi jopiny, ne jok mawuotho, ne jok mariembo apiko, ne jok mariembo geche. Wang'eyo maber ni adieri kaka ndara iloso, nitiere kaka ndara nyalo konyo ng'ato mondo kik hinyre ka tiyogo, lakini bende nitiere kaka jopiny, joma tiyo gi ndara gi joma riembo bende kaka nyalo tiyo gi yo e yo manyalo miyo gimbe giti gi ndara e yo makare. Omiyo kawuono ni wadwa mondo wapuonjre gi jopiny kendo wanyisgi ni Kenha gi other sector players timo gik ma onego bed ni konyowa e yo mwatiyogo gi ndara mok nyal hinyogi. Riwruok mar Kenya Red Cross wacho ni tiyo kod yedhe mamero ji ka achiel kod dang'ni mar paro gin gigo ma bende osebedo ka jimbo masiche mag apaya pacho ka kaluwore ni nitie moko kuom joma tiyo gi apaya madonjo e apaya kosetiyo kod yedhe mawilo paro kendo ginyal tiyo gi apaya kaka chik dwaro. Would want to encourage that when you have an issue, and especially men are not very good at speaking out their issues, you may notice that most of the road users, if we're talking about the border riders and even drivers, are male. Notwithstanding, there are women also who are coming on board, and which we are very much encouraging. But most men do not know how to speak out what they are going through in their mind. And today we are saying that we are open there as a Red Cross. We have 1199, a number that you can call that is toll free and get to be assisted. Kaduol ma ochune wuoth makare apaya NTSA wacho ni oganda jo Kenya mathoth osebedo ka wito ngimagi e masiche mag apaya ma bende moko inyalo geng'. Kapisa mar NTSA milambo ma Nyanza Adenado wacho ni higa mar 2014 ripode 4748 mag joma nowito ngimagi e masiche mag apaya ne ochoponegi ka okone gisebedo ka gitiyo kanyakla mar duoko chien masiche mag apaya. We have observed in the recent crashes that we are losing a lot of Kenyans, especially the vulnerable road users, who are mainly the pedestrians, the riders, the pillion passengers, the who most of the time are carrying the bigger portion of these fatalities. Last year we have closed the year from January to December with the fatalities of 4,748. This is only the reported figures, and this is much underreported. We have a project called Safe Minds, Safe Spaces, and it is under that we are promoting Safari Salama initiative, which is spearheaded by Kenya National Highways Authority. Our mandate is to ensure that we engage the public
through communication and publicity, as well as all other multi-stakeholder strategies to bring about behavior change and promote safe road use. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Piny owacho ya kambi manyien mabiro loso angolo mag jotuo mag wang' e kar tiegruok mag Kenya Institute of Special Education KISE. Kambini mabiro loso angolo manyien kendo bende loso mago mosekethore biro chiwo thieth e nengo mogonyore mopogore kod ma itimo gi ute thieth mamoko. Nyasi mano yuore kod Dr. Monica Bitok, ma en jalony e thieth mar wang' e migawo mar thieth. Oyangore ni thieth ma kamae biro keti opara manyime ne ji mantie kod ng'ol mopogore opogore kaluwore ni mar kar tiegruok mar ji mantiere kod ng'olno biro kawo ting' ma kamano. Kata kamano jopiny duto koro biro yudo thieth mar wang' e kar tiegruokno e nengo moyweyo kendo e rang'iny mar duol mochung' ne thieth e piny mangima WHO. Here, and they'll also be repaired from this point. Oslo have made the glasses they have been able to negotiate with those ones who manufacture some of these gadgets, and therefore the cost will be very friendly. In fact, I was trying to look at it, it is almost a third of what the market price. WHO is called WHO Specs. One side, Eslo Luxottica Foundation, is a collaborating partner, and one of the pillars with the WHO is costs, because spectacles, low vision devices, they are quite costly, and we are working closely with the Ministry of Health, with partners like KISE, with WHO, and other partners to make sure that cost to spectacles is very affordable. Dake na paga bit nyakorom gajong bang sachela midhiambo chenro en rati lero kamana hinya kumedo ketera Mogi TV na singo kao pachika cha mwalimu Faitha Mzomo kantiere Malindi. Wachoni piny Kenya nyalo mana ruenyo ji ka basic issues machando oganda ong'ima tut weche mag somo weche thieth gi amoko. Wachona healthy country is a rich country. Kato binano kanyo Vitaliso Chieng wuod gagem karariu wacho kamano. Wachoni koluo weche gi manyien na piny tek jatelo to seneno 2055. Kaeto wachoni enokia kato no chopi owuoro kama loso ochopo wae. Kaeto wacho kanyo ni onge matek olo weche gi onge wasiwasi. Haya aini owuor kantiere Kisumu bende ntiere wi got malo kanano bende ote kanyo mar obila Shemotho nyisa kacha ni entiere kodwa e chendo. Kata kamano chone siro puonj ma Ken ha ogolo ne joti koda pae kaunti ma Homa Bay madhi konyo duoko chien maseche mag apaya. Mar ariyo siro ker mar Kenya wacho kanyo ni wantie kod nyalo mar loko piny Kenya. Oyo matinya korom gajwang chendo en ratil wadogi mathoth kekedhe mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ina prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mose kedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende wanyalo luongo ni emotional kata psychological support kaka anyuola kaka family kaka jogo mose bedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo migi chir kik ketgi kod akweda mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro. Oteni kelonwa kod Royal Media Services. We care. Ichagua
gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited kelo ni fuongruok e nengo. Deca Roofing Tiles achiel kuom ceiling 500 kod steel trusses kuom ceiling 255 mita. Wakelo ni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 072 kata ket order e www.royalmabati.com. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mag tuke jang'wech mawuok e piny mar Uganda Jacob Kiplimo gi jang'wech mawuok e piny mar Ethiopia Hawi Feiza joloch ng'we kinda mag Chicago. Kiplimo